To apini maricho go seo dhine ng'ani kich ogendo bende apini maricho en achiel kuom ywak ma bende jopur osebedo ka ywago reyo ni ka giwuok e puodho gi niang' kata tiang' kaka jomoko luongo mano mar mondo mi gichop kata mana e kembe ma kamagi bedo achiedh nade. Seo ma kamano uparo no uchwalo ne ng'a kata mana kaluwore gi in kaka jagoro? Ing'eni apini gi iloso gi Tend County ng'enygi. Wan gi moko ma bende iloso gi Kera kata National Government Kera. To Tend County ng'enyne ema yudo pesawa mar SES kaka niang'. Onego bed ni ka giyudo pesawa mar SES, giriwo gi margi manie bajet, to giloso apeyni kuonde ma niang' ae nikech tij niang' ni ondiko ji mang'eny, industry mar niang'. Ondiko jopur, ondiko jobeto, ondiko transporters, ondiko nyaka jotich matiyo factory. Jok matiyo industry mar niang' oingo jok matiyo county government. Namba. Onego bed ni kama county yude pesa, onego bed ni giloso ma bedo maber. Ing'e ni ka giloso kuonde ma activity ma commercial activity timore kaka mag agriculture e kor gwenge. Mano kore kineno ni kara county ni oketo teko e pur kata e weche mag dongruok. Wasebedo ka wachwalo ywakwa ne MCAs kama waaye nikech MCA ema dhi e county assembly ema tero weche mag loso apeyni. Koro MCA wasetero ne ywak, wadhi nyaka buche mag CIDP, County Integrated Development Program. Waketo ywakwa kendo wawacho ndeche monego los kanyo. Mago kwasetimo, koro en jukumu mar MCA mondo follow up, mondo ne ni to projects gi oketgi e tender. To be gisebedo tender, to bende contractor ni on site. Ineno. Mano onyalo mana biro ka giriwore kod Tend County jok motelo ne omenda to kod governor matiyo e county no. So iyudo ni development budget e counties king'iyo en mana atamara 15, atamara 12 ma bende ng'enyne ok ti. Koro apeyni en problem ma wan go. To e chik mar Sugar Board wadhi bedo gi pesa ma wanyalo loso go ng'eny apeyni gi nikech wan gi atamara 15 e Sugar Development Levy manyalo loso, konyo loso deche gi. Koro national government nigi plan mar kaka onego bed ni industry ni iloso e yo maber makonyo japur mar niang'. Erokamano ahinya. To dhi nyime Ogendo. To king'iyo gavana masani cabinet secretary mar cooperative, gavana Oparanya, nikech Oparanya otiyo kendo watiyo kod ndalo manok. Ni kidhi Kakamega, ing'iyo kaka olos apeyni kuma niang' wuoke, ni loso gi e yo makare kendo ing'e ni golo mana maram migolo gem biri loso go apeyni Kakamega. To sani kidhi Kakamega to monego iywago. Ndeche go kethore te.